Joko nagini okwe urudhi ambo masani. Kamano. To ni ugolo report moro miluongo ni economic survey kata chal mar uchumi. Kapok wadonje iye matut, in king'iye to Kenya ochomo kama ber koso ochomo kama rach kiuchumi kaluwore gi report iwuon. Mokwongo Trevor, kapok aduoko mano, daher mondo jo Kenya ong'e ni weche mag economic survey mwatimo gi weche mag uchumi wasebed kwatimo gi chakre higa mar 1960. Ripodego duto nyaka manyo wagolo nyoro gintiere e website wa mbui wa ng'ata nyalo dhi mayudgi. En gima watime nikech mokwongo ong'iso ni to e higa mokalo dongruok obedo machal nade e uchumi waka, kata ok wadongore machal nade, to areas ma migepe mage madongruok obetie to mage moko betie, to mano koro group machielo biro chako ng'iyo ni to ang'o momiyo dongruok obet ka maber to kubedo kama chielo maber. Matini koro wang'iyo chike morito areas mopogore opogore. Koro penjo mipenja ni to warie kuma ber koso ok warie kuma ber. Uchumi dongruok mare ok nyal bedo machalre e higa ka higa. Kwadok chien 2020 ndalo corona COVID-19 ne waluar gi 0.3 ata 0.3%. Matinde ni dongruok kia 2019 kibire 2020 ne onge ndalono. To kwa uo kanyo to wadhi 7.6. To kwa uo kanyo to wabire 4.8. To kwa uo kanyo to wabire 5.7. Actually king'iyo report mano wagolo ne 5.6, lakini data mocha kudugo medore Mohamed omiyo kuro bedo 5.7. Kuro sani ne wayudo 4.7. Now 4.7 tiende ni wadongore, to kipimo gi higa machielo mokalo cha ok wadongore e speed mamalo. Mane pogruok maduong' mantie. Ni dongruok to wadongore to ok wadongore e speed mamalo. To king'iyo mapimo ni mane negative cha, matine ni mwandu mar Kenya ndalo COVID-19 nodok piny. Koro ne onge dongruok kata matin. To kwa chako kanyo kwa biro mbele to wasebet gi dongruok. 7.6 no to bende king'iye most to iyudo ni ok nen dongruok malich machalo kamano, en mani koro mathematically nitiere minus makelo plus. Mamano wache machielo mopogore kendo manyawuoye bang'e.